Bad migao mar piny owacho mochung' ne rango rang'iny mag mwandu ma itiyogo e pachoka Kenya Bureau of Standards koni gisechako tiyo gi lony manyasani mar neno ni mwandu duto ma itiyogodo gin mago mopuodhi kendo manie rang'iny mowinjore. Kagiloso Mombasa e romo mane okelo kanyakla jogo mantie sekta mar ohala, jatatije mar bad migaono Esther Ngari koni okang' makamano osemiyo piny Kenya ogoyo okang' kendo koro piem gi pinje mamoko ma osedongore e rang'iny mag mwandu. Kata kamano, gikoni dwaro pod nitie mar piny Kenya tiyo kanyakla gi pinje mag libamba mar neno ni mwandu duto maluorore e pinje go gin mago manitie rang'iny mowinjore ma ok mago makidek keto ngima oganda kamarach. To this shift, modernizing our laboratories, digitizing certification processes, and strengthening our capacity to support the industry in this transition. Because standards of tomorrow will be enforced not just through audits, but through data. Artificial intelligence, automation, and digital platforms are reshaping how we produce, trade, and regulate. At KEBS, we are embracing this shift. We're investing in digital conformity assessment, AI-driven quality assurance, data analytics, and cybersecurity. Those countries that have prospered made clear decisions, a decision that their product would not be second class, a decision that their industries would not cut corners, a decision that their standards would meet and exceed global expectations. If we can transform quality issues to be our culture, where each and every officer, right from the gate